Kwa kanyo ni jatend Kenya William Ruto ne oyuoro e ik mar mosenindo David Chepkwony ma en wuon par gi jaod bura ma Njoro Charity Kadhambi e kaunti ma Nakuru. Jatend Kenya otiyo gi thuolono mar kwayo jo Kenya ni omiye thuolo moromo mar tiyo negi kendo chiero uchumi. Ruto ne oten kod jatelo mamoko moriwo koda ka jalupne ma en Rigathi Gachagua ma omedo ni chenro mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza en mana mano mar jiwo uchumi maonge wach machielo kendo. Show me the green light. Tell me your Nakuru County ni kaunti namba ya tatu Kenya mzima ambayo imetumia mbolea nyingi, kumaanisha ya kwamba Nakuru County mnaelewa umuhimu wa kuzalisha chakula. Wakati wengine wanafanya maandamano na kubeba sufuria kwa kichwa, nyinyi mlirudi shambani mkatumia mbolea. Sasa tunaona chakula iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa, na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine. Rais, kuna mazungumzo yanaendelea huko Nairobi, inaongozwa na huyu Karinda na huyu Cheriot na kina Kimani Ichung'wa. Nyinyi muendelee kuzungumza huko. Sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii timu kina Musalia tuko naye. Haya, wadhi yueyo moro machuok kwaduogo to ing'e ni ma en wadhi dhi kidieny.